Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Mata chenro ni Andrew Otieno kendo chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumu. Yena mondo miarwake wendo wa kendo daktari wa ubonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kae to ene momiyo wa topic kata twak mwawuoyo odiochieng' makawuono machiegni daktari bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano Ruth, amor kuom neni kawuono kendo ka wachako chenro ma wan go kawuono ni. Nyinga en Dr. David Odeny, alonye thieth mag tuoche mag it kodwol, athieth e boma ma Kisumo ka, to bende atiego lakteche mabiro thiedho higni mabiro e Uzima University, mago medical students ma Uzima. Ajakano Makobura sub-county wa iluongo ni Kadibo, mane kuma awuokie. Erokamano. Erokamano nya Dr. David Odeny, amor mokalo mar bedo kodi kendo e chenro mar penj laktari lonye weche mag tuoche mang'iyo duol kachiel koda ka it. Ang'o momiyo neno ka berwa ka obedo gi twagni odiochieng' makawuono to diher mondo waket maino kata focus topic wa idwa waket kanyo odiochieng' makawuono. Erokamano, topic makawuono en mare winjo wach. To wabiro ng'eyo lal mar winjo wach kuom jomadongo. Jomadongo gin joma osebet higni 60 kadhi mbele. En lal mar winjo wach kata wito thuolo kata teko mar winjo wach. Iwinjo wach gi kanye, iwinjo wach gi iti. Inyalo winjo wach e yo maber kata inyalo bedo kod chandruok e yore mag winjo wach. To kata kamano Dr. Odeny wacho kacha ni wadwa keto maino kuom jogo mantiere kod wadwa keto maino kuom jogo ma higi oseniang' chakre higni 60 kadhi nyime. Kata kamano ichako rito iti chon mondo mi kata kochopo higni 60 kadhi nyime to pod nitiere kod teko mar winjo wach. Daktari kinyalo yiena moro wanyalo chako kwang'iyo ni it ma winjo godo wach ni ochal nade, nitiere kod fuoni machal nade, kae to wang'iyo tich mar fuon ka fuon mar it koka wadonjo matut ni seche ma ng'ato chako wito thuolo ne mar winjo wach ang'o matimore momiyo chandruogni biro mana kiyiena ni wachagi kanyo. Erokamano, adwani mondo ateru e ondamo mag kaka it obet. Wan gi it ariyo, achiel makora acham gi achiel makora achich, to gichalre te. Kaka picha ma wan goni nyisowa kaka it obet. It maoko en kochakore e tung mar it ni kidonjo e nyandururu mar it nyaka kama ondik ni tympanic membrane ni kanye kama it maoko jike. To kidhi mikalo tympanic membrane no tineno kama nitiere choke moko adek miluongo ni auditory ossicles. Mani en it madiere. To it madiere ni nitiere kaka okete gi choke adek ma iluongo ni malleus, incus kod stapes. To kia kanyo nitiere bende tube moro mawuok e it madiere no moringo mochopo kane miluongo ni eustachian tube. En ma ong'iyo kaka pressure mar it madiere obet. To kia e it madiere kama wachwa makawuono biro betie kabisa en it maiye. It maiye to ineno kama chalo ogonglo mar kamnie miluongo ni cochlea ni ene kama iwinjo go wach. To king'iye kaka obet no entiere gi fuondege mopogore opogore. Nitie kama fuonde kama lach mogik tik mokwongo cha, to e diere ka tiyudo ka bet otin. Entiere kamano nikech gik ma winjogo kaka winjo wach nitie e kidienje mopogore opogore maluongo ni frequency gi dho ngere. Koro frequency ka frequency nitiere kama iwinje ei cochlea ka.
emomiyo obet kaka obet no. Ok daher weyo wacho ni it ma iye no bende nitiere gi gik maluongo ni semicircular canals, nikech gima chando cochlea ibiro yudo ka chando semicircular canals. Semicircular canals gi gin magi ng'iyo kaka wawuotho, gimiyo wabet mawuotho gi kwan very steady. To ka ok giti maber to yudo ka koro ok wanyal wuotho kaka momer. Seche moko wanyalo mana gore piny. To mano tapani nobed topic mar chiemo machielo. Koro topic ma wan kawuono ni omulo kama ogonglo mar kamnieni nitiere. Iye kanyo nitiere gik matindo tindo minyalo mana neno ka ogo turubin mag iye kanyo, kama iluongo ni organ of Corti. Organ of Corti ni en ema chakruok mar nerve ma dwa tero wach kodonji it to dwa tero wach e obwongo. Organ of Corti ni en gi gik machalo yier wich matindo tindo be ka wacho ni nyalo mana neno gigo gi turbin. Ka en ma king'iyo kaka gitiyo yier moti mochimore malo, to gin yier ma chikore gi kabind wach mochopo iye kanyo ero. Adwa ni ing'i yier gi nikech gin 30,000 osekwan gi. Jolony osekwano ni yier gi gin kar 30,000 e it ka, it achiel kende. To gichalo kaka michele. Kineno puoth michele kako ti ka ikala Ahero kacha, ipidhe michele mang'eny. Seche ma michele pod ochiek, pod kogol, ka yamo kwadho michele go, to ineno kaka michele go fwadhore. Kaka gini gidhi ka luwore gi teko mar yamo makwadho gino. Mano e kaka yier mantiere organ of Corti mane cochlea ni respond to sound mochopo e iye kuru. Mano matin kuom the anatomy kaka it chalo kuom winjo wach. Ma mondo mi oti maber, ber kama giduto te ni kare, ngima maber, tibiro winjo wach e yo mowinjore kaka dwarore. En kamano. Daktari, koro wadonjane e chunye twaka. Wito teko mar winjo kata wito teko mar winjo kaka higni medo sudo. Mulna teko mar winjo kata winjo wach kod higni kaka gitudore kata koka wadonjo seche ma ng'ato wito teko mar winjo kaka higni sudore ni. Erokamano. Ka ng'ato nyuol, tinyuole ka en ng'ama nyalo winjo wach, to gik mwawacho gi te nyaka bed ni tiyo seche ma nyathi onyuol. To kaka higni medo sudo, to ing'e ni dend dhano be lokore. Mana kaka ka chieng' wuok chieng' to rie imbo modhi podhi, to wang'e ni nyaka wang' chieng' ne podhi. En mana ni podho mar chieng' ni to en gi sechege ma wang'eyo ni ok onyal budho moloyo seche 12 kapok opodho. Ngima dhano pogore gi mano matin. Koro seche mi idongo kirie ka podho chieng' mari kolure gi igni, to fuon mar dhano lokore. Mana kaka it bende lokore. Adwa miyi mana ranyisi matin ni kipodi ng'ama tin to chongi wuotho maber kendo dolore maber nikech kit chongi nitie gik manie iye kanyo. To kaka ibedo ng'at maduong' to koro chongi chako moko. Mana kamano be timore e it ka. Koni ni it madiere nitie gi choke moko matindo tindo miluongo ni ear ossicles. Gimbe gin gi fuondgi kaka gibet no. Fuondegi go nyiso ni seche ma wach ochopo e it,
to gimbe nyaka gi ndekni. To gi ndekni mana ka fundi gigo nitiere malong'o. Nitie seche moko ma fuonde mag choke matindo mag it madieregi bende nyalo moko. To ka gimoko to nyiso ni tich mar medo teko mar wach rumo. Yes, odok piny. To kichako ichopo kar chogo mogik miluongo ni stapes, nie kamoro miluongo ni oval window, nikech en wadwa tero wach ei it. So stapes ni omiye nying nikech en gi tiendege go emobet e wi oval window. Koro sache ma teko mar wach obiro, to stapes ema choro wachni to donjo e it maiye. To koa kanyo to nitiere pi moro maringo ei ogongolo mar kamnieni ma owachoni boluongo ni cochlea ni. So pigni biro ringo to kama ochope biro luwore gi teko mar wach mochopo kanyono. Koro iyudo ka nitiere kama iluongo ni basal tan mar cochlea ni, mane kama duong'ni mochakore go ni. En owinjo weche magi matekogi nigi piny matin. To kidhi kuonde ma nyaka kama wang' ogikieno, mane mawinjo weche mag teko nigi malo, onyo ni high frequency sound. E kaka obet. Koro ako mbele kacha ni winjo wachgi luwore gi kaka yier matindo tindo mae cochlea ni respond to sound. To yudore ni ka ng'ato dongo to yiergi bedo mondo gichodi yot. Gibedo mayom. Yeah. Ka gichot, nikech ginyalo chot mopogore opogore, no matin ochot kata mang'eny ochot. To modong' matin nyiso ni koro winjo wach bende dok piny. Luwore gi yier matindo tindo gi modong'. To gik manyalo chodo yiergi ng'eny. Wabiro ng'iyo kwadhi mbele gik manyalo miyo yieregi chodi. Koro seche ma ibedo ng'ama duong' to yier matindo tindo mawinjo makawo wach mokwongo gi iyudo ka gichot mang'eny. Koro mondo iwinj wach nyiso ni nyaka ibed gi nyaka thor wach bet mani malo, very high sound. Eka mondo mi yieregi o move manyalo tero signal malo mondo winj wach nini. Nyakwara Mugeji wanga, wawuotho mos maber kendo ageno ni winjo gima Dr. Denye puonjowa odiechieng' ma kawuono weche mag wito teko mar winjo kata seche ma kaka imedo bedo ng'at mang'ongo, wach kaka ni winjo chon dok chien nikech ang'o, nikech mana kaka fuoni mamoko mag dela medo ti kendo medo ol, kaka ng'ato bedo bet maduong' e kaka iti kachiel kod fuoni mag iti bende medo ol kaka ng'ato bedo bet ng'at maduong'. Yier mantiere it maiye ka wacho ni yot chot gi nyalo bedo mayot mokalo, kendo koro ok gibi kwanyo wach mapiyo piyo nikech samoro gichot mang'eny, samoro gichot matin. Bende kaka gipielore kaka wach biro cha bende koro lokore kaka higni medo sudo. Ang'o momiyo ginyalo chot kaka ndalo medo suda, ang'o matimore? To ponono ni gichako chot, ibiro fwenyo nade ni isechako wito teko mar winjo. Mago gimoko mathoth e kidieny mar ariyo, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch
koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, Waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nuseda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Tutabaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedoe mangima, kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Ka in ng'ama chunye ler, to bende timbendi be ahinya, ing'iang'o, jomiromogo bende nyaka rwaki maber. To kaponi in ng'ama chunye rach, timbeni be richo, onge gima ber manyalo timreni. Gima an anyalo kwayo Nyasaye en ni in yud hera mar adier. Gimoro amora motimrena kik timreni in be. Ung'eyo ni lamo kende ok biromo. Biro chuno ni mondo bi arus. Un kubiro ute, wabomor ahinya. Chieng' cha kana winjo tik mar otungu sum, chunya nok dwa yiene ni pari nyalo timo gima chal kamano. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. David Odenya ema wantiere godo e studio ka olonye weche mag it, duol, kachiel kodaka kata kamano kauno waketo maino e it kaka ng'ato medo bedo maduong' tekone mar winjo dok piny. Tekone mar winjo dok piny ka ang'o matimore. Kane wadhi e yweyo nopimonwa kacha ni yier matindo tindo mang'eny manyalo romo 30,000 matiere it maiye ka nyalo kethore kata ginyalo mukore kata ginyalo wetich ginyalo kethore kanyo mane wantiere. Ang'o manyalo ketho gi daktari momiyo koro ogiti kako nego beni gitiyo ma ang' no mi ng'ato winj teko mar winjo. Erokamano kuom penjo. Adwa ka dwoko kama waluongo ni gik manyalo miyo iye mag it ma iye chodi kata gibwasre. Ginyalo bwasore nikech mokwongo kaka higa medore mano en gima nyalo ketie e kidieny mamalo mondo mi mano timre to gikone biro bet ni ok inyalo winjo wach. To mar ariyo nitiere jomoko ma gundgi nigi shida mari mondo gibed ma ok ginyal winjo wach. Waluongo ni joma nigi
hereditary disorders. To nitiere jok ma kit gik ma gitimo e piny ka bende nyalo ketogi e kidieny mamalo mar mondo gibed gi shida mar winjo wach. Mago jok ma the nature of gik ma gitimo, jobs ma gitimo ketogi ni ginyalo bedo gi shida mar koso winjo wach. To kata mana jok ma nitiere sport moko ma gihero, nitie uledhi moko ma gintiere manyalo miyo gibed gi kidieny mamalo mar koso winjo wach. Ka kanyo to kwarara donjo mna gik mamiyo ng'ama duong' ok nyal winjo wach. Adwa chako gi picha ma wan go ni. Picha ma wan go ni nyisowa kidieny mag koso winjo wach. Gin adek. Achiel kuomgi iluongo ni conductive. Mar ariyo sensory neural. Mar adek en moriwo ariyogi. Iyudo ka ng'ato nigi conductive hearing loss to en kod sensory neural hearing loss. Koro diere ka. Diere ka. Gimiluongo ni conductive hearing loss ni en gik ma timore kochakore e it ma oko nyaka it madiere. Shida moro amora mowuok kuondegi ema waluongo ni conductive hearing loss. Wachak gi gima yotie mogik tik manyalo miyo wach ok nyal kalo e it ma oko kadhi e it madiere. Gima luongo ni odok. Odok en gima tin, to odok seche moko nyalo miyo wa shida ma ok odwaro yudi. Nitie joma dongo ma nigo odok, pok ne ginene jalony mar thieth mar it nyaka ne piny chakre. Koro ing'e ni odok en gima bet e it to medore piny maru. To kamoro medore matin, ok ni omedore dichiel, mana matin, to kaka medore e iti ni, to e kaka iti medo dinore. Koro iyudo ka jaduong' koro ok winj wach. Koro ing'e ni jodala ka wacho ni ng'ane nikech osebedo ng'ama ja higni mang'eny, tinde ok owinj wach. To ka en mana odok ni emomiyo ite odinore. Ma kwanene mwagolo odok ni, to en ng'ama winjo wach maber kabisa kendo. To nitiere bende kaka wacho ni kama it ma ok oyogike, kama iluongo ni nyanduro mar it, sache moko nyalo bedo gi tuch moro, rupture of eardrum. To tuch mar it ni nitie gik matindo tindo manyalo kele. Kamoro ng'ato bedo ga ajali moro mar kata mtoka kata pikipiki ogoye piny, kata ajali mar tulo mag udi, tulo ma kamoro jambazi moko nobire to pado iti, to kopadi iti waka wang' nyanduro mar iti nyaka wang' ne tuji. To bende nitiere shida mag allergy mag bende kata jodongo nyalo bet go. To seche ma ibedo gi mano, to iyudo ka nitiere tube ma wacho ni pimo pressure mar it ni nyalo dinore. Kodinore tiyudo ka koro nitie pi moko makunore e iti madiere. To seche ma pi okunore e iti madiere no, to bende nyalo bedo gi koso winjo wach. To bende nitie tuoche moko mamako jodongo manie tok ka. Adwa mana dhi piyo piyo. Nitie tuo mar kansa manyalo bet e tok ka. To biro gi kuot mar ng'ut. Ng'uti okuot, to umi odinore, kamoro umi no be chwe remo seche moko, to iti dinore. Ma unyalo tudore kamano. Unyalo tudore kamano. Koro ng'e ni seche ma tube ni odinore,
to pi chako kunore e iti. To ka pi kunore e iti, to wang' ok ni winj wach. To bende nitiere kata mana jomo osebedo gi accident mogo wich. Accident mar wich. Accident mar wich nyalo biro gi fracture mar chogo mar obwongo. Yes. Koro ka chogo ni obarore kane in gi accident, to chogo nitie ma it ma iyo bete ma tok it ka. Kobarore to nyaka wang' oketh iti ma iye. So wang' ne bede gi gimiluongo ni sensory neural hearing loss. To kanyo ero bende nyalo bedo gi it motuch. To kwadok komiluongo ni sensory neural hearing loss ni. Mane en nikech nerve matero wach obwongo okethore. Kachakore gi yier matindo tindo ma wacho ni nie e ogonglo mar kamni mar it ma iye ni. Ka dipone isebet ng'ama winjo nitie kama koko ng'enye. Kama koko ng'enye, wawacho ni nitie factory, isetie factory higni kata factory manie ma koko kochakore okinyi sa 2 donje tich to wang'i wuok sa 12. To ena koko. To ka in exposed to koko ne, to in ng'at ma kamoro winjo wach ne odhi piny. To bende nitiere koko mamoko machalo kaka koko joma military. Kamoro gine training mar shooting. To kamoro e training ni ido ka gionge gi protection mar it maber. Kodi ng'e ni pile pile ka gidhi e shooting to koko mar much mar bundene chope it. Koro mos tido ka itgi chako koso winjo wach. To bende nitiere tulo mag piny mabe timore. Jomoko wito bom. Kaka higni mokalo ne wabedo gi attack mar bom 1998 ma no go Nairobi kuchocho. Jok mane o survive explosion no. Nitiere jok moko mane owuok kanyo ka ok nyal winjo wach. Nekech explosion. The explosion en obiro gi sound energy malich mapok odwaro yudi. Kuchope iti ma iye to nyaka wang' notur hair cells ma wawacho ka. Gibwasore. Kamoro gibwasore te. Makia kanyo to in ng'ama ite go ndi to wach be ok inyal winjo. To bende nitie jok mohero dhi kuonde ma migoye thum. Weekend ka weekend ine kamigoye thum. To thum migo gi sound mapok malich mokalo. En sound makata kom mibeti tiwinjo kuyiengo kom mibeti ni. Sound marom kamano ero kibeti kuom seche 4. Kia kanyo kiwuok oko tijo mana ka iti odino wede ne ng'ato so gimoro e iti. To ka in ng'ama dhi kuondegi pile ka pile, bang'e no to iti nyaka wang' ni dinre. To kiwe mano bende nitie jogo ma bende dhi e crusade. Crusade bende nitiere moko ma nigi sound malo kabisa. Koro ka ine crusade, wach kata ine jatelo ma crusade, ya crusade Kisumu ka, dhi Nakuru, dhi Migori, ine crusade pile pile. To sound to ni malo kucho. Pile. Mano bende jok makamago nyaka wang' ne bed gi it madinore. Ma ki ibed kamano higni 10, koro ilawo higni 60 ma koro idwa retire from crusade. Ti retire ki jaduong' ma iti ok winj wach malong'o. To nitiere bende malo kata osewacho wach kansa mar tokum. Kata it be seche moko inyalo bedo gi kansa. Tumors ma beti it, inyalo bedo iti ma oko, inyalo bedo iti ma iye, inyalo bedo iti ma diere.
mago to biro affect winjo wachni directly. Koro mago matin kuom gik mwang'eyo manyalo miyo it ng'ato dinre seche ma in gi ngima ma piny ka. Imulo kamoro ka ni genetics kata genetic diseases, tuoche manyalo bedo ni ringe anyuola bende ipimono kata ni nyalo kelo chandruoge. Daktari, mana kata kaka ileronwa no, iyudo ka ntiere jogo ma samoro ntiere matiyo kata matatu apani gini wanyalo kete kidienje ariyo madongo. Dr. David, wantiere ka kod gigo matimore e it, ma oko gigo matimore e it ma iye kachiel kod gigo matimore e diere ka. Tema giduto te wantiere kod gik moko ariyo. En hinyruok mar it, en kethruok mag gige it, kata koko mang'eny magi oko bende nyalo kelo kethruok kata hinyruok mag gige it. Yes. Kaito higni bende kaka medo niang', it bende medo ol, mana kaka del mamoko medo ol kendo medo kethore. Kendo kethruok ne bende yot. Chandruok mar wito teko mar winjo kuom joma dongo ni ong'eny marom nade pacho ka ahinya e gwenge mag Kisumu. Ka ibede siptal, kibede klinik, jok mineno gi thoro bedo ji mang'eny koso en ji achiel to ni joseng'eyo kaka ginyalo geng'o chandruogni koso? Nonro mosetim e piny mangima to kata i Kenya waka yudore ni ka wachako gi ji adi mani e piny kane manyalo bedo gi age related hearing loss, koso winjo wach kuom joma dongo. Wayudo ni king'iyo World Health Organization nitiere figures magi miyowa ni ji te ma johigni 60 kadhi mbele, moloyo kang'iyo Kenya waka, gin atamalo 6 atamalo 6 mar ji ma Kenya waka ma osechopo higni 60 kadhi mbele. Mano nyiso ni king'iyo gi te gin tara gi gana 32 mago ji ma iki oingo 60. To jok mosedonjo higni 60 kadhi mbele, wayudo ni atamalo 40 nyaka wang' ni bed gi koso winjo wach ma ok mi ginyal riwore gi jowadgi e yo mayot ka ok omigi thieth madwarore. Koro atamalo 40 mag ji tara 3 ei Kenya ka ok winj wach. Mane kaka ging'eny. Mano kwan man malo mokalo, daktari. Kamano. Yeno wakaw yueyo daktari, ka waduogo to wabong'ia ni kaka daktari timo diagnosis, kako timo pim. Kose timo pim mofwenyo ni en chandruok mikelo kod odok mane it, kose en chandruok modhi nyaka iye e hair cells ma samoro kethore kata omukore ka, en chandruok mokel kod yiech mar eardrum koso otimo diagnosis nang'o. To bende kose tim diagnosis, thieth nitiere? Ka thieth nitiere, thiedhno chal nade? Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore
kama wakeloni weche manyien, mago monon, modo, kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar gin kanye, mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Kila kiongozi akuje mbele yenu aseme ile kazi amefanya, nyinyi mpige msasa, mchague kiongozi ambaye ako na agenda, ako na program, ako na sera, ako na maono, ako na maendeleo. Jatend piny kineromo gi jopiny Kondele, ojojo piny mondo yier jotelo ma ode odongruok ma ok akwede mag dhoudi. Na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui, Harambee. Jatend kweth makero sirikal tesre obwogo luongo ng'anyo, poni tendo bila ore mako bila mano monjogi e kanisa. Natarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Joale boma Kisumu nigi geno idakteko stima Masondu Ndhiwa Awendo ditieko wach lal sitima mokwako thoth gwenge makaluo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. David ng'iyonwa kata wito teko mar winjo kaka higni medo sudo gik mang'eny mokalo nyalo kelo chandruogni. To gin gik mamoro daktari biro nyisowa ka thieth nitiere thieth chal nade kanye kama wantiere. Ere kaka wanyalo ng'eyo ni ng'ato ok winj wach. Mokwongo dahero wacho ni seche moko nitiere jodongo manitiere gimoluongo ni denial. To bende aka wacho mbele kacha cha nitiere kabind koso winjo wach moko mabiro mos mos. Koro ing'ene ng'at ma ok winjo wach ok ong'e ni kare ite dinore mos mos. Anyalo mi ranyisi ni kamoro wan gi jaduong' nyithinde no loso ne ot maber, ot manigi ceiling board. To ot manigi ceiling board en kama ka ok olose malong'o kuro to gimiluongo no lik tiga jodonje. So olik tiga kosedonje ceiling board, olik tiga nigi duol moro man malo kabisa. Maka ine ot iwinjo mane chwip. To jaduong' koro tinde wacho ni olik tiga mane jachanda gi koko tinde gionge. Tinde gionge. Ok ong'e ni lik tiga to nitie. To en moko nyalo winjo sound mar olik tiga ni. Koro en gima biro mos mos. Seche moko bende gibiro ni ok ene ka mine, sound mar mine opogore gi sound mag chuo. Chuo nigi bass, mine nigi duol mabet liyore man malo. To mama modak gi jaduong' ni wacho ni to wuon Omolo ni ka en gi osiepne monyango cha to gigo mana mbaka maber winje. To an ka wuoyo kode to ok owinja. Okelo wiye ok owinja. To kare mama nikech duonde ni malo maliyore. To osiep wuon Omolo ni to nigi duol ma bass piny. Koro onyalo winjo bass moingo duol mamalo. Nikech pattern mar winjo wach ma jomadongo ochako ni ok nyalo winjo what you call high frequency sound. Kaka ng'ama mama nigi high frequency sound. Koro mano very early onset mar koso winjo wach. Ne to tinde wuon Omolo ok nyal winja. Ma inyalo kata ka
ji dhawe ot ka nikech mana wach no kende kare wuondo molok winyo wach adiera. To iyudo ka kata ka koro osewinj ni jaduong' ok winj wach maber. To ido wacho jaduong' ng'eni tinde ok winj wach maber. Jaduong' oriere mana kodi titi wacha winya ok awinjo. Mana achiel kuom the early signs magi koso winjo wach. To bende nitiere kamoro ka gisechopo kama koro wacho gi winj maber. Tiyudo ka nitie ji mang'eny kama ji obetie mang'eny. Wachata ni wan e arus moro kata wan e function moro e kanisa, to kiwuoyo gi jatuone to ok owinj wach maber. Koro nyalo neno en mana ng'ama go wiye. Ogo wiye ka gima owinjo wach to kare ok owinjo. Ore no kobuonjo. Obuonjo to kare ok owinjo wach. Koro idwa kete ni mondo upime wach moro. Tiwinjo ka ok unyal bet wavelength achiel. Ok unyal winjo maber. Mano achiel kuom gik ma ranyisi mar ni ng'ato ok winjo wach. To bende nitie jok ma chako winjo ka itgi mor. It mamor ni nyiso ni nerve mar winjo wach ni be kare nigi shida ka. Onyalo bedo gi it mamor. To nitiere bende tuoche moko mag it. Kamoro ne en ng'at mosebedo gi ajali mar mtoka ma ite ne okethore matin, to kaka higni sudono to winjo wach bende dhi kalal. To bende nitie jok man osebedo gi it manochwer chon, to kaka higni sudo koro koso winjo wach. To bende nitiere jok ma koro tinde were ni nikech ok unyal winjo wach maber, koro ok odwa dhi kama jowadgi nitie, kama jodongo nitie. Koro winjo ka ok odwa nodhi, nikech kodhi kama ji nitie to ok obi winjo wach. Koro ing'eni seche moko winj wachni to owuok kuro ka en ng'ama pache koro dwa wilore. Nitie gima iluongo ni depression. Ing'eni ka in kama oganda nitiere, to in ng'ama ok winj gima dhi mbele ma oganda wacho. In ni ok, koro iwe dhi kuondego. To bende nitie joma ka koro iwuo kodgi to wacho ni buane matek matin eka mondo mi awinji. Mano dalili bende mar koso winjo wach. To ka giyie biro osiptal to nitiere kaka watimo. Wang'iyo itgi, to wang'iyo ni to it koso bino dok nitie. Kodok onge, wang'iyo nyandrur mar it, bino tuch. Ka ok otuch to bende nitiere kaka oloko kite ma kamoro nenore ka gima ochurore gi iye matin. To ka ok kamano to ben kar it ma iye ma bet nigi problem. To nitiere test moro ma yot mwatime e clinic. Waluongo ni tuning fork test. En gima chalo uma. To kigoye ka togolo nitiere sound mogolo. Sound no ikete bath it ka, to kendo ikete e chogo ma tok itni. Openjo jatuoni to kaketo gini e bath iti ka gi tok it, mane mawinjore maber? Mano test no nyalo nyisi ni kata jatuone gi sensory neural hearing loss kata conductive hearing loss. To kadwa ng'e ni en komane, to wachako waketo tuning fork ni e wi tir ka. So luwore kaka report mar test no wuok, wabiro ng'eyo ni in gi sensory neural kata conductive hearing loss. To ka yudo ni jatuoni nigi shida mar winjo wach,
to wadwa ng'eyo ni to shida mar winjo wach ni osedhi marom nade. Koro nyaka watimne test. To test mwatimogi mokwongo en test mar ng'eyo ni to frequency mane ma nigi shida ka. Koro en gimoluongo ni audiology test. Audiology test ni en wa test mana tone achiel kende, en iluongo ni pure tone audiometry gi dho ngere. Kaka dalo ki dholuo wang' ne tama ka. Pure tone audiometry ni ema biro ng'isowa ni ng'ani ok nyal winjo wach marom kama. Onyalo bedo ma mild, onyalo bedo ma moderate, onyalo bedo ma severe, to onyalo bedo ma iluongo ni profound. Koro wang'eyo ni ng'ani nigi severe sensory neural hearing loss kata severe mixed hearing loss. Mixed and conductive kod sensory neural. Kawa kanyo luwore gi test, duoko mar test mwatimogi. Ka diponi waparo ni nitiere gimoro matimore e it ma iye, nikech it ma iye kaka ang'iso ucha en tiere kumopondo, en ok wanyal nene gi wang'wa. Koro test ema nyalo miyowa report mar gik matimore e it ma iye. Koro kwa gima nyalo nyisowa it ma iye wang' ne bedi imaging, gik maluongo ni x-ray ka. X-ray biro nyisowa ni it ma iye ni ere nitiere kama gimoro donge ka. Kata nitiere pi moro mochokore e chogo manie it ma iye ni. Kata nitiere gimoro madongo madwa dhi nyaka e obwongo. Nikech king'iyo picha mokwongo cha man buta kani, man butino gi malo, nitiere kama oluongo ni semicircular canal manie marambulu ma malo kuonde meneno gik machalo ringo. Wanene gi malo. So kanyo ero nitie mana chogo matin mopogore gi opogo it ma iye no kod obwongo. Koro nyado ka nitie gimo madongo kuondego to onyalo kata tuche e obwongo kuchocho. Koro miyo ibet ng'ama ok nyal winjo wach, to be ibet ng'ama kawuotho to en ng'ama ok steady, chalo ng'ama omer. To gi shida mamoko moluwore gi kaka i obwongo tuoni odonji. Mago test minyalo tim iluongo ni CT scan mar it ma iye. Ka nitiere shida mar kama chalo ogonglo mar kamnie ni nitiere, kiwe mago nitiere bende test moko mag balance ma wanyalo timo mondo wang'e ni balance ni to chal nade. Nikech ok inyal mondo ibed abeda jaduong' manigi shida mar winjo wach kende to be ok yot. Samoro ka en ok iwinj wach to balance be onge, nikech kuondegi ariyo gi te nigi problem. Erokamano. Daktari, ni wang'e weche mag thieth bende kasapok ong'ada kinyalo mulona kapo nitiere yore mwanyalo thiedho godo wach, nikech ng'eni en chandruok matek mokalo, nikech it ema miyo wabedo balanced kaka iwachonwa ka, miyo wanyalo communicate, unyalo wuoyo, inyalo dhiyo mondo ibed gi oganda utene, ok idhi bedo kendi, seche ma in kendi cha depression nyalo donjo. Ponono ni wantiere kod midhiernigi, wantiere kod thieth? Thieth nitiere mwanyalo miyo ng'ama ni shida mar winjo wach. Ka bende thieth biro luwore gi chandruok mwayudo. Adadonje piyo piyo mana ni kadiponi in gi shida nikech shida maduong' ahinya mar jodongo mar koso winjo wach en shida mar nerve. Wawet ni in gi nerve associated hearing loss. Yani ikoso winjo wach nikech
leche matero wach e obwongo ka ok ti maber. Koro nyaka migi sound man malo mondo mi iwinj wach. Achiel kuom gigi en hearing aid. Wan gi hearing aids mopogore opogore. Nitiere mikete tok it kaka mwaneno ni, to nitiere minyalo keto e it maonge ng'ama neni. To ing'e ni seche ma ji osebedo jodongo, gipogore gi joma tindo. Joma tindo mondo imi ma wang' ne bed matek nikech ok odwar ni jowetegi ong'e ni ite nigi shida mar winjo wach. Koro ila ma jodongo to onge go gi shida. To joma tindo to wang'e ni nigi shida mar mondo girwak gini giwinj go wach. So hearing aids gipogore and giluwore gi severity mar koso winjo wach. Ni to in gi koso winjo wach malich marom nade. To bende nitiere jaduong' nyalo bet ni en e ot, en gi simu, to kamoro simu ywak to ok onyal winjo. Koro ng'at machielo wacho ni wuon Omolo simu ni cha ywak. To mondo imi ong'e ni simu ywak, wanyalo bedo gi simu maka ywak to milo mach. Koro neno ka mach milore e simu, koro ng'e ni simu ywak. Kata obed gi simu mandekne ma vibrate, obiro winje ka dipo ni en gi simu no ofuku. To bende nitie joma ne ute masani ma kamoro ng'ato duong'o gate. Koro ng'eni ka ng'ato duong'o gate ok inyal winjo. Wanyalo bedo gi olang' ma ka ywak to bende nigi taya mamil. Koro ka jaduong' ne ni kende to kata amil, ong'e ni ng'ato nie rangach dwa donjo. Koro nyalo ng'iyo ng'ano piyo piyo. To bende wan gi gik mamiyowa mor e udi machalo kaka television. Iyudo ka jaduong' kadwa neno television en gi hearing loss, to odwa kete e volume mamalo. Koro ing'e joma moko gi koro ok nyal winjo maber. Nitiere gadgets moko ma inyalo mi jok makamagi manigi shida mar winjo wach. Koro gikete e itgi to en connected gi TV kata mana via Bluetooth. Koro nyalo winjo TV maber, oneno picha to winjo wach maber ka gi gadget ne ite. To ma ok oketo volume mamalo. Mago mamoko kuom gik manyalo tiyogo mar konyo mondo ng'ato winj wach malong'o. Kata mana joma nosewedhi e kanisa osewedhi e gathering ka gin gi hearing aids matiyo maber, to gidok adoka gidhi bedo gi jowetegi kuondego. Daktari Thuole Momaya Wang'a, kata kamano twagni nagombo ni mondo mi wachwale matin, to gimotimore maber ni pod wanyalo gole e studio to watere oko kocha. Ere kaka wanyalo timo makinyiso kama wanyalo yudie mondo mi pono ng'ato dwa tudore kodi onyalo yudi kama chal nade, kata namba simu kinyalo miyo wabedi wanyalo duoko. Erokamano mathoth. Erokamano. Gichinde ne to an gi office mara Aga Khan hospital ma Kisumo ka. Kama anyalo yudora. Namba mar simu na en 72222 mane namba nama nyalo yudago. Inyalo nuoyo 072221790. Erokamano Dr. David Odenye kuom yudo thuolo ibiro puonjo weche mag it, kendo nyikwara Mugia Jwang' kawuono ng'eyo ni it
kapo nono kirito maber isiki keto koko mang'enya samoro inexposed to kamaji gore lwenya kod weche makamago to kaka ndalo medo sudo iketho tekoni mar winjo e ndalo mabiro geno kolalo wacho ni kata doko ni matimore to nitiere gik mopogore minyalo tigodo mondo mi tekoni kata iyud kaka inyalo winjo mondo gima ni odhi nyime yo makare nikech chenro ni wacho ni ngima en mwandu obed ngima mar winjo ngima en mwandu. Dr. David erokamano mathoth. Erokamano ahinya. Ne ji duto temo miyo chenro ni obedo kare team maduong' mokalo ma wabiro go e studio ma Kisumo ka erokamano mathoth ni jahera mar chenro ni timatima minyalo timo mondo ibed kod it makare it manyalo winjo kata iches chopo higni 80 mata ye chenro ni en Andrew Thoteno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.